makare manyalo miyo dendgi bed motegno kaeto gibedo gi miluongo ni adaptation nyiso ni kata weche mag kor lwasi tek machalo nade to pod ginyalo bedo motegno mi gigi kik kel tuo malich ahinya e dendgi. To mo machielo koro en e weche mag aluora to gi bunge. Koro abiro wuoyo e weche mag bunge kicha asewuoyo e weche mag pi. E weche mag bunge ka ne wayudo ka bungewa ne oseng'adre ji ong'ado yiende ma kidhi e got Magembe, got ma sama ne wayudo uhuru ne en gi yien malich ahinya kendo en kama pi bende wuoke ma jowagunda luongo ni water towers. E kinde mar higa mokalo to gi higani anyalo wacho ni yien mwasepidho Gembe ok tin ne 80,000 ma mano sirikal mar kaunti emosechiwore mong'iewo mago ka waweyo manyocha sirikal maduong' onego tim. Kamachielo ma bende wasetemo mwapidhe yien en Kodera forest mani e Rachuonyo South kata Kasipul constituency. Nikech kanyo bende ne en kama pi yae, pige mang'eny a kuro kadonjo e nam Lolwe. Gimachielo ma watimo kendo en ni e higa mokalo ne watemo miyo jopur bende yien to gode ma bende wang'eyo ni beyo kachalo got god Nyango kuondgo be ne wadhi mwapidhe yien. Sikunde be ne wamiyo yien opidho nikech wang'eyo ni skunde kopidho yien to ginyalo rito. Omiyo ne wapidho yien mang'eny ahinya e skunde. Kaka Homa Bay County bende wasewuoyo gi jopiny ni ka ng'ato nindo to luor monego miye en pidho yien ma ok tin ne 100 kapok okan ringre. Omiyo wan gi liete mathoth ma wasepidhe yien kendo waneno ka mani en ondamo ma jowa osekawo. Ka wabiro e weche mag omenda ma nyo wayudo bende miluongo ni FLLoCA kata Financing Locally Led Climate Action, nyo wakawo milion